ng'ama nya kuona kombe gi, ng'ama nya timona gimoro gi gimoro. Koro tijni ler nikech ka client osebedo gi confidence kodi, gimoro amora ma gari ne dwaro to bo penji in. Koro wan wasechako ka car wash, lakini watemo mos sani wan gi services. Gimoro amora midwa magachni kata range kidwaro to wagoka. Gimoro amora minya timo ne gari ni, we are able to do it for you. Kuongo ani luonga ni Evans Juma, kae atiyo car wash miluongo ni Splash Car Wash. Ka ichako car wash, mokuongo en kaka business ma itimo mondo mi ikonyri godo. Koro kichako business nyaka ibed gi ng'eyo maber ni nitiere loss manyalo bedo. And ka loso bedo ting'iyo kaka handle mondo mi kik business gore piny. Seche ma tich bedo maber en seche ma koth chwega. Bro yudo ka sama koth chwe mang'eny, tich bedo mang'eny nikech geche biro ka geche olil and geche timo chuodho. Koro sama gari obiro kotimo chuodho wabedo gi tich mang'eny. And mano miyo kwadoko to wadok gi gimoro maber. Mokuongo wachak gi ber mwaneno. Ber mwaneno sama tich nitie, wayudo ka watieko to wadok gi gimoro maber. Tabu maduong' ma car wash ni godo en pi. Ka pi onge to bedo matek mondo car wash run maber. Ka konya ahinya ng'ato kaka an atieko skul last year. Koro konya nyiewo gigena mag skul madhi godo skul dwe mar 9. To ber mantie ka, koro ka tich ng'eny, wadong moro maber e ot. Manya miyo kata janyuola moro be matin, amba ko matin akete simba. Odong aka akete account na, manyo gik moko madhi skul. Koro kaponi ng'ato dayawo biashara kaka ma, tuno nyaka ibed gi mashinde manyalo moro customer. Kaka inyalo bedo gi car wash, kaka wan gi car wash makae ni, inyalo bedo gi alignment, inyalo bedo gi kama iwile tielo. Kisebedo gi kama iwile tielo, alafu koro imanyo ma clients. Clients kida manyo, nyaka ikuong iwuothi to inyisgi. Koro kama epe ni iluongo kama chunge ni iluongo ni Avanas Club, to kambi wan iluongo ni Nyarika Limited. Gik ma nyaka ibedgo, nyaka ibed gi machine moro mar miluongo ni vacuum, to gi gine moro ma mix sabun, to ogolo povu mar sabun. Alafu pi be nyaka ibedgo maber moromo. Lenses ma nyaka ibedgo, nyaka ibed gi lenses mar morio jotich, to morio gi kambi be. Jotich kidwa ndiko, ikuongo iwinjri kodgi the way kaka kaponi gitiyo, pesa mogol no. Gari kaka ma ochung' kae ni, kiluoke tiluoke gi 200, commission en 50 bob. Jatich ka jatich nyaka ndik gari ka gari moluoko. Koro luore kaka poni customer obiro ni mondo luokne gari, onyalo wacho ni oluokne oko, kata onyalo wacho ni oluokne iye mogone vacuum. To wan gi gimoro ni inyalo gony kata kombe. Kombe gini koro kogony to at least price dhi malo ma bet ber. Ma jatich nyalo yudo pesa maber, alafu giweg tich be yudo pesa maber. Kaka ineno ma miluoko kacha cha, mano koro iluoko oko. Koro oko na en 200. To ken gari maduong' waluoko gi 500. Obed lori, waluoko gi 500. To koro kokadho mano to ok wanyal luoko, nwach koro lure gi pi modhi chamo. Koro kaka maduong' kaka unde ni fau kobiro, to wajaluoko ga gi 800. Challenges man go seche moko wanyalo koso stima. Kwa koso stima ting'eni koro tich ma detire maber onge. Koro chuno ni pi nyaka wagol mana oko mondo jogwa mondo ti. Mondo an kochopo godhiambo to giyud gimoro ma ginyalo dhi go ot. Ohala ni ber ahinya. Koro kaka inyalo chake, kaponi ionge nyalo, inyalo chako gi mashin moro matiyo gi petrol cha. Alafu inyiewo gi mtungi moro mating'o, mtungi moro mathis.
moro mating'o kata around 20 liters kata 100 liters. To en ohala maber. Koro the more mituo kode, the more ma ok inyal benefit kode. Biashara machalo kama kinyalo dwaro mondo ichaki, nyaka kwanza itim gimiluongo ni utafiti, icheck ni in gi pesa di tinyalo chake nade. To ka example ni yudo pesa matin, inyalo ng'iewo machine, ting'iewo fail, iyudo ka kuma inyalo luoke tiloso. Tichako luoko isebedo gi tank, isebedo gi machine, ichako bedo gi pi. Licenses ing'ado, nyaka ing'ad license mar county council, nikech kok ing'ado to sirkal biro fuati. To kidhi ing'ado license kaka car wash, ging'ado ga siling, depend gi car wash ma in go. Moko ging'ado siling 5,000 gi 8,000, 10,000. Kiseng'ado license koro inyalo tiyo atiya maonge mapingi, nikech in gi authority mar government. Pesa to depend, pesa minyalo yudo, nikech onyalo yudore kata mana e lwedi inyalo bedo kata gi 50,000. To sana machine nyaka ibed gi material kwanza. Material en machiel en machine, ariyo en tank, adek en ground. Mago gik ma iluongo ni pesa te. Koro gigi te kiseyudo, koro inyalo bedo gi pesa mana minyalo ng'iewo go. Kato gima lich ahinya en sitima, nyaka ibed go power, gigo nyaka ibed go. Gigo kisebedo go tinyalo chako car wash, kaito ichako yudo dwaro jotich, tibro madhi nyime maonge shida moro amora. Wan gi challenges mang'eny e car wash, nikech mokwongo challenge ma wan go ni samoro inyalo yudo ni pi thagi, ok inyalo yudo pi orumo, kaka ndalo ma desert, pi onge, koro idwaro kaka inyalo yudo pi tami. Another thing, Migori ka wan gi challenge mag sitima lal throughout, nikech sitima in go sama tin olal. Nyinge na iluonga ni Immaculate Odhiambo, to kwachako ohala ni, odwarore ni nyaka ibed gi pi moromo, mashinde madwarore, tanks mag pi, gi gigo duto te gi jotich mowinjore godo. To jotich be nyaka bed joratiro. Permits onego bed ni kwachako, to onego bed ni dhi ka county government, timi permit mar business permit. Mwatiyo godo kae moyawonwa thuolo matiyo kae. To koka permit wang'ado 63, to 6,300, to 6,300 kaka johala. Wanwang'o ka pesa non malo kabisa gi car wash. County government onego ranga nena gima konyowa kanyo, nikech challenges mwakale ng'engo ka chulo permit no. Jotija kabiro kae nyaka rang ng'ama nigi ID. Good conduct ber zaidi, nikech wadil gi jomo opogore, customers biro mopogore. Koro kapo nono ni gimoro nyalo lale mtoka, onego bed ni warango ni ng'at mikao ni inyalo nwang'e nadi kapo nono lal gi gimoro. Koro nyaka irang ID, kumo ae, neatness nyaka bed ng'ama ler, moikore kendo winjore gi tich. Kwaloko ohala nyaka ibed gi invoice, nyaka ibed gi delivery, cash receipt. Koro nitie jomoko ma luoko e gowi, jomoko be luoko cash. Koro giki duto te nyaka iket kalingana kod kaka jatich tiyo, kod kaka ipango gi. At the end of the month, giko dwe tirango na ang'o gang'o, iloso profit mane, iloso wang' machalo nade. Challenges mwakale, kaka an Immaculate Odhiambo, challenge makale maduong' en challenge mar pi gi josibo, gulwany mosemaka gi josibo, bukoro an kod gi e court sama loseni. Josibo no biro kae gotieno momako mashinde na, magigolo na pipes e buo lowo, kagikelo na mita, to gikwer ni mita ni ok en mita maru commercial, ne gimiya domestic. Koro an kaka jatich, okel na pi, okel na mita, okang'e ni mita ne en mane, nikech kumondik domestic kata commercial no akia. Maneno ya mwisho, wadwaro ni county government okonywa koka permit mwachulo. Permit wachulo pesa mang'eny, to tich to kwati. Then kaka shed kuma customers betie, county government osemiwa shida gi loso shed. Shed onego bed ni kitiyo kin gi car wash tibet gi kuma ber, ok gima chal gi gira ma customer na ubetie kacha nyalo podho budi ng'ato. Giyienwa ni mondo walos kuma ber ma customer betie.
Mana kaka isewinjo kendo neno, ohala ni mar luoko nyamburko dwaro mana sinani. Kapok wadhi e yweyo, yiena mondo michaka nuoni gigo madwarore kapok ichako ohala ni. Mondo mi ichako ohala mar luoko nyamburko, kapok ichako, magi gik moko monego ing'e. Onego inon chal mar chiro, mano kama idhi time ohala. Yier kar timo ohala makare. Non kendi nyiew gige tich mowinjore, mabiro konyi timo tich mar luoko nyamburko. Yang gik ma inyalo timo tok chako ohala mar luoko nyamburko. Onego bende indik jogo manigi lony ma ong'eyo tich mar luoko nyamburko. Kamachielo, ka koro isechako tich mar luoko nyamburko, magi gik moko minyalo timo iye kanyo. Inyalo timo service ni nyamburko, inyalo bende twang'o kombe ma ong'ere bende ni upholstery, wiro geche, lenyo mtoka kata buffing. Kaeto bende inyalo luoko carpet ne jogo mobiro kanyo mondo mi ikonygi. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Oh, kali Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. Chuo machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wei. Gitera ka. Ne kaka ngima boma giera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Adengele. Wogi. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 mar otieno. Onge kaka an anyalo ng'wono ni mamwa kata matin. To kochuno ni an nyaka hintina. Eka mondo mama oyud lit onge wach. Abo timo gimoro amora mondo achul koro. Kautasni. Mae dilwa mar keny. Bani bro timo gimoro amora mano duoke e dalani kendo. To botimre mana kaka an adwaro. To yoro ema dhi tiyo ka. Machiegni kendo e chenro ni mar ohala gi mwandu. En mor marwa ni mar podin kodwa e chenro ni. E kar timo ohala madagore tikona, buore Nairobi kae. Wuod luo moro oketo maino e tije. Sam Otieno. Mabende timo tich mar loso nyamburko. E ja ohala wa majumani. Nyinga iluongo ni Samuel Otieno, but nyinga mong'ere jwa kali iluongo ni Sam. Koro tich matiyo daily en tij panel beating. Gari motuom moyudo accident arieyo. Kaserieyo to wala inesa everything tago rangi. Kaito wegi kawe. Koro tijni na puonjora adonja jwa kali 2012 ema na 2012 ema na join jwa kali. Koro anapuonjora jwa kali ka nitie garage maduong' e kona ka iluongo ni Ben Collins. En meja ma most of vijande dhi to puonjore to okawo knowledge kanyo. Koro kiseng'eyo tiji to koro iji pe shughuli manyo kama inyalo settle. Koro mane kama na ai maduoga settle ka
koro kaendi to kara but wan as a team koro kaka wa survive. Tijni to sekonya nikech kae kama yude daily bread nikech tie madhina otegemea kowuok e tijni familia na koro tiyo jande mabende asepuonjo tich mabe watiyo godo mabende ka yudo tich to gibe nyaka gimor gi yude tich koro mae kama yude daily bread. Gimoro amora nigi berne gi rachne. Okay, mostly challenge mwayudo kech ng'ato kaka an ang'e tich kabisa kendo an ang'e tich mak mana ni mondo mi customer ong'e na ang'e tich momiya tijno koro kanye ma frutano ntiere nikech oneno ni ka jua kali samoro komiya tich samoro an mokora koro trust ne gima maana mak mana tich tang'eyo jomoseng'eya to oro ji ni dhi ir Sam biro tiyo ni maber koro most of my customers are being referred. Samoro ntie ma material bei pogore kaka nyiepo this week next time kidhi nyiepo tido ka bei omedore koro seche go kinyal dok ir customer ni bei omedore na mondo imeda pesa koro vumilia tuti manya way forward. Okay, ng'at madwa timo ohala ni gima nyalo advice ng'ato en ni ber kitiyo e field ma intiere. Kwa mfano an field mar garage kadwa invest nego bena invest mana pande ya garage nikech kae mane gi knowledge. Koro ng'at madwa timo biashara ni nyaka bed gi idea moro e biashara ni but gik madwarore owuon sama timo biashara ni at least ibed gi knowledge moro matin e ufundi ing'eyo challenges manyalo bede e biashara no. Koro gik madwarore en mana kiseyudo kiwanja in gi vijande ni 2-3 moko munyalo konyoru godo e tich sama idhi omo tich kamoro to tie joma iweyo chien mang tiyo tijno nikech dak itiye kendi ng'ato achiel kaeto gi license mag government madwarore gi machine mar go rangi gi spanner mana mago to onge mang'eny moloyo customer to Nyasaye kelo. En mor mara mi bedo kodwa nyaka ne wachak chenro mar ohala gi mwandu nyaka sani koro wachopo e giko mare. Tudi kodwa juma manyien ka wakelo ni ohala machielo mabende wabiro koni kaka inyalo chake kendo tae e yo mawinjore. Nyinga Cleophas Oluoch, Elonya Wadwa, Lydia Okeyo, Oriti Masani.